Machiegni e penj laktar kawacho ni ngima en mwandu matecheno ni en Andrutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng. Wendo wa kendo daktari wantiere studio ka yena mondo miye thuolo bonyiswa ni nyinge nga en wuod kanye en laktar ma ung'eyo kata kamano ne jogo mapok ong'eyo bro nyisowa kawuono ni en laktar molonye weche mage kaeto wadonje twak achiel ma topic kata twak ma kawuono en ma odhi miyowa adwa ni mondo miikri kod SMS namba na mar SMS en 23600 kaka wasudo kod chendo kaka wasudo kod twak e kaka wamiyo daktari penjo ni bende te kaka odwoko nikech ngin samoro kwa rito nyaka chien kocha to moro thuolo dhi bai mar penjo daktari machiegni erokamano an lungani Dr. Dennis Miskela Mbega an nyaka chikabodho papoditi tie sikulu tolo lakini Nairobi kae to alonye weche mag thieth mag joma mine gi joma chuo generally reproductive health weche mag uzazi emwatimo Nairobi ka to mar ariyo eni bende an jalup jagoro mar chama mar dakteche kata KMPD youth ka to pile objo ka gombaka mondo wapuonj jopiny weche mopogore weche mag healthcare to ando jalonye weche mag reproductive health kol kawuono odani mondo discuss weche mag a very serious topic iluongo ni rem ndalo ma ng'ama dichuo gi ng'ama dhako romo makaber to ka ntiere nyithindo e sitting room to koro mondo gidhi luokre gwejo madongo go mbekni ma serious kawuono we're going to discuss pain during sexual intercourse ma ndalo mang'eny wasebedo ka en gima bedo swept kata gima ipando kata kelo wich kod kata ng'ama miyo ka winjo rem moro mo gi jaode kata ng'ama dichuo to imo kata wacho ne osiepne kata kuma do yude konyruok ditame kata ng'ama dichuo ka gi problem kata ka bini mo winjo rem ragi majidi jaode e ma winjo rem no to kiani on tim nade koro jogo mang'eny familias mang'eny couples mang'eny johera mang'eny gi medo winjo suffer in silence to kawuono wadwa break that stigma odacho ni it is there to jomani kode ntiere konyruok monyalo timo pogore erokamano. Dr. Miskela ochako kowacho kata ni en twak ma sensitive to en twak ma important tene ni en twak mantiere kod nengo mokalo nikech ji dwani wuondore ni gik aina gi ok timre to ji hinyore kendo ji chandore e chenro mar penj laktar ka gik mineno matek go kanyo ema wang'iyo mondo mi jobed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Daktari seche mowacho ni sexual discomfort kata bedo kod rem e seche ma joma odak kata joma ntiere e Kenya riwore winjo rem e kinde timo hera kwa wacho kama wawachango nikech en gima duonga en gima lach mokalo ochakora gi kar kanye koso ang'o matimore gi laksechegi kamano koro mokwongo ok ni en rem ma joma ni Kenya ma winjo kar loso hera e ng'ata gi hera to iloso gi ji mopogore so not just addressing married couple kata mana boyfriend gi girlfriend gini as a doctor I discuss to everybody koro gido madakjelo ni dyspareunia eni sasa ma iromo gi ng'ama dichuo kata ng'ama dhako gi rem no kata ng'ama dhako ni nyalo winjo rem ni se miro mo ng'ama dichuo kata ng'ama dhako ti winjo ka winjo kata en rem do en discomfort ok winjo in relaxed to e chwech Nyasaye ka no loso wach mar loso hera ne mar some pleasurable gima kelo mor gima ntie gi mitne ineno kamano to notimo kamano gi ng'e ni mondo nyathi owuoge nyaka midhano gima morogi to ka nyalo bedo ni ko ni rem ntiere to then can cause problem kata mana video nyathi reproduction can be nyalo bedo problem to en gima affect mon mang'eny moingo joma chuo to kendo gi suffer in silence kendo gi midhiero ni ka ji mopandi kendo gi yo mar kwede nango kama nikech ni society wa ma kaka Africa kai kata kaka jokaluo kata kaka pinywa makone weche mag sexuality kata weche mag loso hera gi weche mag keny kata weche mag dak bede achiel gini weche ma ji nene wich quote they are not open about it gini kiti ng'iyo kaka wasuge kocha to ma open you can kiss your wife in front of everybody inyalo show hera mari wazi to ngeni koni en ma jawilungu mani min ngane wuon ngane ukani baby kata ni darling ema wuon ngane min ngane ndugu yes winjo ndugu winjo nyakanye nyakuni that thing so because of that look weche gigi weche makata ka problem wuke iye tipando yeah and that's why
most mine mang'eny to kendo kata weche mag relationship mag chuo gi joma mine joma mon nigi what they call shorter end of the stick ni the society omiyo jogo ma mine onge gi duol e weche mag dak e weche mag usiano e ka gima chuech mar ng'ama miyo no chue ni mondo omor mana ng'ama dichuo ni ento onge hakine e winjo mit e kind dak ni onge winjo hakine e winjo mit e magiro mag ng'ama dichuo to watemo loko parano ni hapana mana ka ng'ama dichuo ni gi hakine waseche modwaro timiye ng'ama miyo bende nyaka bed gi hakine to nago kama nikech ing'eyo chuech mar dhano nitiere hormones ma are responsible mar creating that dwaro ng'ato kata gombo ng'ato. That's the first step of nyaka wayie yes ni del duto te mag dhano joma mine joma chuo nitiere hormones ma contribute kata machwalo weche aina yes ma ng'ato ka dituo muondi ni ng'at ma dichuo manyalo gombo ng'ama miyo hapana kata joma miyo nyasaye no chwe to chwe kama nango nitie hormone miluongo ni testosterone hormone ma en hormone kata chemical manie dend ng'ama dichuo momiyo ng'ama dichuo bedo gi tike kata gi duol ma base no and all that to hormone be mamiyo kata mana kodhi mar ng'ama dichuo kata sperms mature enough to mondo nyalo loso nyathi. That's the first step. To hormone ni bende mamiyo ng'ato ma dichuo no nyalo bedo gi gombo kuom ng'ama miyo ineno momiyo saboko ng'ato ni kata cancer mar prostate timiye yath maduoko hormone ni piny kata mana gombo no koro lal ineno to joma miyo be nigi hormone ni but in a very very low quantity to be really kama ma piny ni emomiyo ng'ama miyo tike ok nyal tiyer duonde ok bed base and all that. Of course, a few joma mine moko nigi this hormone mang'eny matino ka nigi ma tike iye moro achiel ariyo adek moge tike ineno to seche ng'ama miyo nigi hormone ni a level my highest during month cycle ne the highest time en seche ma miyo ni ovulate seche ma ogolo tong ovulation emone ka joma misi ng'ama miyo ovulate kata mogolo tong cha to en gi gombo mar romo ng'ama dichuo to no chwe kama nango mondo seche ma en gi gombo no to ka ido ng'ama dichuo to giloso nyathi jogo mose pidho jamni ong'eyo ka idhi dhiang' to ka kata kidhi kwayo kaka dhiang' ma dwasi chako idho dhok moko ting'eni dhiang' ni kodwaro lupo ineno gija omono is deciding for fertilization kaka chuech nyasaye wach hera ne en mar loso dhano once we have understood that concept then wajako the next level ni both parties ng'ama dichuo ng'ama dhako nyaka bed jogo ma winjo ber kendo winjo mit eloso hera nango kama nikech love making kata mana romo ng'ama dichuo ng'ama dhako nyasaye no chwe mondo konygi connect more even emotional level so that physicality romo no in the physical sense en rigo gi pende pamoja lakini tiete problems manyalo wuok e kind dhano e ngima ne tuo kata emotions ne kata kind dak gi manyalo affect that. But first of all nyaka wachak shoko wacho ni ng'ama miyo gi ng'ama dichuo nigi haki maromre e enjoying romo gi jaode kata romo gi ng'ama dichuo kamano koro ang'eyo ni jopiny penja ni to en ang'o ma dibed nyalo kelo gima chal kama kanye mana dhi nyime ero kamano koro kaka nacho ni the biggest sexual organ kata ni dend dhano ma important e wach mag jogo romo the most important organ and brain obwongo loso hera chakre in your head that's why kiromo kidhi bambo nyare ng'ato ra wuod ng'ato mane pok iwego muwinjri godo to luongo ni mano rape kendi tui gech nyako gongo go mbaka muwinjru mondi ma chunye gi obwongo ne wiye ni mae e dak madwaro me gima dwaro and that's why we didn't talk about the marital rape ni jogo mosekendre be nyalo rape wad why kama mama ni kata baba ni otamani okadwa tichune godo so the first step and the mind brain mar both man and woman nyaka be at peace and when I talk about pain during sex kata rape majiro I'm not just addressing pain mar joma mine kata joma chuo be nigi this pain. So I want to discuss the common factors part first. Nisi ma ungi tungni dak. Ma ungi stress. Mugwandru. To okinyal maybe gombo nyawadu ni adu okinyal gombi. To jima nyawadu okinyal gombi no kidi ichune mitimo kode weche mag hera. To nyalo winjo rem. Mano mokwongo. Mar ariyo. En ni kadi bed ni ng'ama miyo ni kata ng'ama dichuo ni. Jande moko kata nosedo a very advanced sexual
experiencing kata no bambe kata no assaulted kata ngama ngiyo maybe she was raped or defiled kungama dichuo maybe kana odhi kata kanisa to nitie pastor moro kata ja gweng mama no timone time maundu kata ja puonj mano timone maundu kana poni nyathi matin kuma dongo to en gi that trauma e pache kuro they don't enjoy that sex luoro no and all that. Yes, oparo kuro mano bende nyalo kelo problem. So that's the mental issues. Number 3, and infections. Because infections are a very, very common thing. Kangato ni infection kata tuwe ma kata nye kata fungal infection kata infection mara UTI cartilage kata infection bladder and all that. Because jema infection for example ini gimaracho makulueti donc kaka radio kairo ntirem so same thing jema ingi tuwe ma nya kata infection mora e nyuol tinyalo yudo that pain to the same happens even ne joma chuo bende mara dek eni ngato nyalo bedo ni en gi nerve impingement which dend dhano to nigi nerves nerves ema mi that sensation mi jogo mit kata jogo lit to ka nerve no kama wuke spinal cord to nti kama ma odirego so nti maybe this a position mo waki bet godo to your rem maybe it's lying on flat on your back or bending ineno kuro mano bende nyalo miyo ngato winjo rem seche magiro moge ngame dicho mara dek en seche moko en trauma ni nyori maybe kane kane waxing jo amine ngano di liedo to maybe makaso ngade kata wembo ngade mo ile kaboga jo oridore mano nyalo kelo pain kane maybe ngato kaka darubi kato ntie jo makoma to maybe other you tools kata of self pleasure ngalo ka vibrator moro no dio inye or maybe kazi mane kare giro mo ngama dichuo last time to ne oido tear ni tear kata no yech matin to poko chango yongo bidi ngama maybe no dhi konyore no dhi nyuol kata poko chango no twange labda iwinjo kuro those kind of injuries be nyalo kelo problem maybe ngama dichuo maybe ngani no dhi nyange to poko no dhi ochango maber or ya weda certain procedure to poko ochango maber. So those infections, those injuries, be nyalo miyo ngato rem. To tijogo we monyuol gi congenital disorders. Maybe eka no nyuole, to no nyuole ni kata mana kaka en kar nyuol kaka mamiyo to the hymen. Yeah, there's a membrane must separate the outside genitalia kata kariol maoko gi maye. For example, ngato orumonga madichuo wedonga ma virgin there's a membrane called the hymen so sometimes bedoninga na pod intact hymen no ubunjo rem kono moginga ma dichuo ne safar moko o dichuo chinebe jijo ko ni chuo ma ka no chuo to e chuo nyasaye ido ka ngato maybe en gi nini the birth canal length is not long enough or ngama dichuo maybe ka no chuo chinebe chuo size maybe is big and uncomfortable to the partner. So that's kaka no chewinga no be nyalo kelo that pain. Then finally and something lubrication. Hormone mar estrogen ngama miyo kapogoro ngama dichuo to then they prepare to get ready for this to ngama dichuo. To ngama miyo ni otuo poko bedo mangich. Yeah? To ngani that donyu kuom nyawadi without lubrication. Then it is also very painful. But the key thing madani jonge from the takeaway and it all starts in the brain. Then and the conditions moko mende mangato nyalo bedo go manyalo miyo rembet kimagiro ngama dichuo. For example, ka gi fibroid na wacho ni last time ni en ka wall mar uterus obeti some swellings can cause that pain. 1 2 kibedo gi adenomyosis obeden man disorder ka man fibroid a wall 3 are the most common one mamiyo joma mine mangeny biro ka yuago rem kaga ngama dichuo iluongo ni endometriosis. Endometriosis en ka tissues manie lining mag uterus kata od nyodo oyud gi ok then obedo inflamed. Yeah, that can be nyalo kelo rem endometriosis. Mara dek en ka ngato no setimne operation mora maybe not timne cesarean section kata no setimne any surgery a pelvic area to the chango gi what we call adhesions or vidonda mogo mbala with stretching no timre to pain binyalo
bete jogo mane ka bedo gino ni cyst mase jamani ovary kae indire pige moko kuot to gialo bedo madongo mo bedo gi cyst kusasa miro ngama di choto bende nyalo bedo painful. Then finally indire cancers bende manyalo kelo rem kendo ka ngama miyo ka romo gi ngama dichuo to winjo rem kodo gi cervical cancer kendo remo bedo ka remo wuok bang' mano. In fact, most of the common patients mo romo go diagnosed with cancer kado romo gi boyfriend kata gi partner ne to winjo rem to bang' mano oneno remo bende bang' mano oro bedo kanyo bedo cancer kata mana mar iluongo ni vulva oro bedo ni cancer mar dhor nyodo. Those cancers can also miyo ng'ato bedo gi rem kamano. Daktari olere maler ochaka gi obwongo kaito dhi physical kaito dhi e tuoche mopogore opogore kaito dhi e traumas kaito dhi kaka irelate kata kaka kutudori kod jaodi kata boyfriend kata girlfriend odhi matut mokalo magi manyalo medo kanyo onge kata achiel. Yenwa wakaw yeyo ka waduogo to wadhi nyime kik wil namba mar SMS en 236 chendo en penj laktar kik isud kata matin. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ohala ka utimo kanyachiel to ubiro jomoherore eko andu biro dongo maber. Our outcome usually is we give it the best. Nyako wuo kaka client dwaro. So we try and wamanyoga the uniqueness in it. Ka ng'ato dwano chako ohala, mokwongo ohala ok dhiye mondo ng'ato neni kata mondo en jomoko. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. Miskela studio namba mar SMS na 33600. Ne wawinjore ni kaka daktari medo sude kaka wamedo ka openjo to mondo mi wayud penjo mang'eny kaka nyalore nikech man chandruok ma ji nitiere godo. To ka nitiere gi chandruok ni kik iling kai kama konyruok nitiere. Daktari wach mar ovarian cyst cha aneno ko chako biro ka a. Owacho na kata ni kan ovarian cysts kel rem e diere mag timo hera. To ere kaka cysts gi inyalo tieki mondo mi chandruok mar rem ni odog chien kata orum chuth. Pero kamano we achunga joma ng'eny kiani cyst nango. Koro oneno e chwech dhano en kama ng'at mamiyo to mae od nyodo uterus mae kama nyathi donge to mae lining ma ka nyathi ng'ama miyo ko gamo remo to shade off as menstrual period. Mar ariyo ma ji ko ng'eyo en ni wach tendo mar hera kata wach mar love making it only occurs here. That's the vaginal canal. Winjo to mae e cervix e dhod nyodo. To king'iyo mali ni fallopian tube to magi gin ovari. Koro ng'ama miyo koto tong to golo tong kae. Ovulation
on the 14th day of the month. To tong ni biro to bet kai. To timo no ngama dichuo o deposit kodhi kai. To sperms go bo biro to gi swim to giromo e fallopian tube kai. Ka gisiromo kai to nyathi chako losre kai. To giduogo to gibiro to gi attach a wall kai ko ich donge. Sasa manyathi mobedo fertilize kani. Okodugo kai. Ebijwa ni ectopic pregnancy. Ich me make tubes. Winjo. Sasa ma tubes gi odinere. Ok daki mak ich. Ngich tong ni okanorom gi kodhi class farms. 1. 2, any time I need problem more this area. About the pain. Kuro cyst any ovary kai. Tong ka di work to ka en tong mo fu mo kut mana gi pi. Kuro ka odio dongo ka matut. Kusa ma jogi romo to inte pressure bed in the act ma jogi romoni. To stretch. Ko biro this uterus con to ka ndio cyst con to kono stretch. Ko that kind of ovarian cyst create that pain. 2, any fibroid a wall kata manade adenomyosis. Sasa ma ijogi romo to pressure ma apply kani. Bo give pain. Mana is fibroid get adenomyosis. Mana de ka any ma in get and endometriosis but tissues gi. Gain all outside kai. To give cause create inflammation. Sasa ma there is stretch around here. There's going to be pain. Kulu ngato penjo ni cysts go. Inyalo thiedh gi nango mondo chandruog ni orum. Kulu most joma mine mang'eny nigi cysts go e dendgi. Only functional cyst kata physiologic cyst. Because every woman ngata kata mamiyo ma pod diedwe to cyst go boga beto. Moko tindo, moko dongo, moko are enlarged. Moko be matini in cyst kaya form of cancer. So the only way me inyalo ga ni ka okini madongo ma cause pain to ignore. Because there is something that kind of can normally. But ka any cyst ma create pain. Also you go cause ga pain like one day ichi okora the cyst can inyalo twist on itself like a balloon. Mo cut off blood supply. Cause cyst and symptomatic mo cause pain. Then yakaya surgery mondo gole. And the fact was say gole ko mani another one country ka. Because I know many a times people ngatowacho ni anto okabero ke para no di mogol na cyst ni to no ri oka ko jogo no fail no disappoint. Okadoge pan. It can recur as long as ni pod ilo so tong ma poni alo bedo moro man gi problem. Ko mani watch man and you understand about the cyst. Come on. Manso ni nyalo gol gi mana gi surgery to ponono ni ogichandi bende wacho ni ngato nyalo ignore. Yes. Ko to kod fibroids bende ni wacho ni kapono ni ogikel ni re mang'eny bende nyalo giawe kaka ndalo medo sude kaka hormones ka bro piny. Yes, in fact most fibroids what you are the incidental finding nini the timo scan mar nyathi things ni anawano ka in fibroids. Very few people bobiro ni gin fibroids. But sasa mi biro ni ani winjo rem to go picha la fibroid ok ni jimi video to remo wuok man pek nzito remo mang'eny. To go scan to ne fibroid tibo gini ni wagol gi. So we only operate on symptomatic fibroids. Koko thagi kikichandi kode. Come on. Koko thagi kikichandi kode mano en thuon wach ma daktari owachono. Aneno ka penjo ng'eny mokalo to kata kamano yenwa mondo miwasude nyime kod twak. Wach mar rem e kinde mag timo hera ni wacho ni ong'eny kuom joma mine to ng'eny kuom joma chuo. Mara nyisi maduong' en rem no. Yes, ingeni joma kana chako from the word in the something called sexual culture or anthropology of sex ni in culture on eratimbe kaka julu timbe gikitigi kodo ke weche mag hera what's our culture ni kaka luo culture ni kaka chako puodho January jaka jaduong dog dala sex is used to bless ki jako puodho sakida digo dala we attach sex with some level of spirituality in it ineno ndi culture moko bende mo sexuality no gini actually cannot be discussed kidi northeastern a woman onge voice on sexuality today the communities don't embrace a woman can speak openly about it. So most men have the longer end of this stick. And as a man, he loves his way because they don't want.
and they can survive with it in silence. But sometimes in our cultures, you will give power much saying no. So they'll express themselves more. Maybe somebody elsewhere. You're the problem. So women tend to die with it more often than not. And why it's important to talk about when we watch Mbakani and the effect of karamana outcome of this sexual discomfort is grave. And given kilo problem mangenyi why? Siche mangama mio idore mkuro mangama dichwa. Nyaloka to dakgi. Kizbili gani do mkore to tamre. Ko tamre bo achine ho ichodo or you're getting it somewhere else. Or angona lock recho not mga pile ga una ngote. Kuma the first time ni bukelo that tugni that. Mono mokongo. Ma rio any ngat jogo man are not enjoying their sexual life. You can become productive. Maybe you can teach, you can teach. You go and do sate. Or maybe out of the pain you won't be going. Or you go there, you could have managed it, you stay away from your partner. Panja. You get that? So that's the most important thing. But more important that until it twitch that's just a symptom. Winjo. Just like infection same thing. There's something that could be going on. Or can disease in itself. There's something else. Nyaka timini investigations. Goni pitch nigo, timini scan. Nina ngate omere. Kaya infection, any infection, man, me treatment, me antibiotics, kaya infections go. Kaya something my mental. If they timini counseling, give me what you wazi. Because there could be something underlying. Maybe just some ranyizi tu mapoki kiagi mapodo pandra. Come on. Antele kwa penja rio daktari madako modo me address kapo kwa sudo nyime. Moro wachuka inogeni Alphonse ka uok bondo. Alphonse ka uok bondo wachuka chani ochopo mole wechendo kata kamano openjo ni kai nga madichuo tiwinjore mseche mautimo Hera to koro nyaka nyodo kata tongo nyodo spams okbi mateko rumo. Maa en ango tinyalo tim nango kato penjo moro bedo wuokom an wacho kachani winjo ka daktari o wacho wach mar lack of lubrication wacho ni maa itimo nango kapo ni ngama miyo nitiere kod chandruogni. Good. Kwa chaki wood bond mo penja wach. So for kakonjo wacho the certain infections testicles kata kun makoth ngama dichuo bete yeah ko sa infections makenti kanyo winjo remno Yemiro mangama mio Mario any situation infection with the timre like did to work mumps and all that they could call mumps or they to affect kaka the testicles produce sperms Mara dek any infections a prostate gland ni to prostate ni kinga madichu si mangama dichu mangama dako kothinga madichu cha pi mangama dichu golo jibaro mangama dako cha it okaga ina sperms kende it has something called seminal fluid. Because your sperms work at testicles. Wanyalo bedo kod picha no sisi madaktari pimo mondo me if you could get this. Sperms work at testicles. To seminal fluid to work at prostate. To get it to get ore to give work and ejaculate. The fluid pino ka work amadichoka munga miono. Cause my inflammation or infection near the testicles kara prostate no. Temanyoka would be ndoya me oida apnika tamana Okoido that it only orgasm. Ma otieko cause nothing has come out. Because either prostate managi problem will go that fluid or the testicles managi problem will go the sperms. Or what still that infection. Nyalobe do no medre to away ma the urethra pipe ma picking wogoni or block. And one of the mari bu piki bed or digni. Baby this problem why? See you better come for a long time. And it keeps on that the pipe of the urethra is just any kitty just can be better opinion a windigano. Every time you keep on hitting rough road over time it can block. Because a block, then seminal fluid or young fluid out all the sperms. Then though some of the challenges is important, more out of that can rock. Lubrication, yes. As it is jogo ma mine mangen. Ma chandrene washne ukobed mangich. Ineno. This is almost similar. Kodo chalgama de chuo ma ogombonga ma mio kini kunyal chu. Ineno.
because that arousal, that moistness, is arousal. And make that comfort. So the first most common cause, always in mental. Yes. Ka okiwigi that gombo maro ngama de chono. Yeah. Mano 1, 2, and estrogen hormone. Ka hormone ni man estrogen ni pin. For example, mine mose jogo menopause. Mose we diwe. Jogo ni prabisha dhimbele. Hormone ni pin. Kwa ngatimre is suffer what called vaginal dryness. Just the male hormone is responsible for the erection. The female hormone is responsible for the lubrication. As men grow older, original chung kata chik mayot. Joko mamine kaka agmedo teach, given this hormone dog penny, they can be moist. So sometimes what we tell them at that age, the cream, estrogen cream, gi apply on their birth canal, around the vagina. Winjo carry. So it helps konyogi mano. In age related menopause. Age beyond the age. Yes, we'll get to this. Just keep it. Then something psychological or mental counseling. So then we have lubricants. You can then use during that process. You just have to accept the anto. Counseling, I have no problem. I'm within the right age. Then you can then be given that lubricant. Over the counter, they are all there. Is maber. In fact, with the time you end up kissing to go for some time, eating in your body, the body starts enjoy sex, but now next time you don't even need it. You will blame near and dry. Or the fourth round. You need glands. My baby, they can only work for so much. So depending on how long have you prolonged this. So but there's those lubricants. Now we are chewing up some few things. Yes. No, actually, and normally, no, in a human body. My bladder. My large baby. To bladder, large kidneys, my lot of danger. To then large exit. You know, my only prostate gland. Winjo, my prostate winjo getting out or negi prostate cancer, cardi prostate nobody enlarged. Cutting infections. Yes, a prostate. Look at pipe magu kani. No go cut the prostate. That's a kind of cancer. Prostate can get enlarged prostate. I'm going to go motigi. So guys, you can't do much work. You see, called the olopi. To you more the more children more like you to go take on it. To let you cook take. Cause they rock along to the light chakudum and longer. Which obey large more block this. Then this the other thing I do is my testicle. My kuma code women give ovaries to testicles. Talking here, okay, ni sperms go to be produced. They find ways of also joining car. Because is the same thing, the same urethra. So anytime this tract will be blocked at any given point, is not able to release anything. Talking you can my intend one side. So you need this urethra is right in between the legs. So you better come on the camera. So you go bump me. So this thing can end up stricture. Then it goes and blocks that. And that's what can cause you that kind of pain. Come on. Wakau yueyo nyakwara mugejwang. Waduogo bang tolo machuok mokalo, adhikao simbe, adhikao oteni, adhikao penjo tema intiere godo. Penj laktar kikisud kata matin. Explore Kenya, tembea na View Travel.
Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Aneno ka gimese chako ringo neko. Mana kaka semi parnet bende nyathewa. To bende aneno ka biye mana neko wange mach. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wan acheje ma osegony thuolo e winek mar mane en jaod bura makasipul Ong'ondo Were. Ochopa beach banka moka dek owe thuolo kawuono. Please come to our aid in transforming Siaya. Our target in Siaya is we have identified places to build 13,000 housing units. Jatend siasa maya county ma Siaya buok Governor James Orengo otimo limbe na jatend piny Kenya William Ruto ma osingo chwalo dongruok e county no moriwo gero paya ma osenge e kind ber mamoko. Activities such as expansion of drainages along the roads. We are going to have even roads which are being done either from cobblestone, from Cabro. Serikalo ya wayanga chenro mar ndikruok ne tije mag kor gwenge ma otese ni kazi mtaani mageto rawere ma kwan gi ohewo 100,000. Machiegni kendo penj laktar ko Ramogi TV ngima en mwandu. Aya online penjo duto te ma inyalo bedo godo nyakora Ramogi jwang maesa. Mai thuolo mai kide penj Dr. Miskela odhi duoko penjo go nikech en penj laktar. Bende ka dhi nyime kod twaka in madwa ni weni thuolo mondo mi ipenj daktari penjo duto te ma inyalo bedo godo. Daktari entiere kod penjo mowuok kuom Christine. Christine wacho na kata ni entiere chuny boma ma Nairobi ka samotimo hera to winjo rem bange to neno remo kaka ria. Banga ndalo ma kawaida to rumo. Dobed ni entiere kod tuo moro koso onyalo bedo nikech owacho ni ok en kawaida. Yes, Christine, mano is a very, very important question. Remo mora mineno seche ma ionge dwe. En sign mokber. Kiseng'eyo dates nini ng'ama miyo we dhi dwe maybe 3 to 7 days. To bang' mano akirito a certain time kuko biro. Inyalo ina kao simbi Linet ka pokolala na kiena. Linet, hello, penje laktar? Penje laktar ni. Konya urugi duondo Linet. Winji. Awa chonde ya. Machiegni Linet? Awinji. Wawinji?
asebedo gi rem. Man anonge safari ya ograma. Iwinjo ka? Safari ya ograma en rem pile. So rem ochakore 2013. Namako ectonovido ectopic. Not in operation. Over 2013 nyaka kawuono. Osetim no operation abich. Toke no Nyasaye pok ochako ogwedha gi gik moro amora. To an gi rem, en rem mapile. Sa moko makadhi e hospital kutim na kowara picha. Ting'isa ni an gi fibroid. Tiyanga igologi tichako kendo kama kamana kakadhi. Koro en gima odak gi rumo. Ije gini adi Linet? Bang'e to dega gi. To nyithindo. To intiere gi nyithindo Linet? Ana ectopic no 2013. Kik ing'ad simu, daktari dwa duoki. Koro Linet, unzo ni kanyo timne operation kana ng'isi sasa ko timo operation ni tube kacha. To nyalo chango gi mbala moko ni adhesions. Koro adhesions wachunga ngi apni. Koro kanyo timne surgery kai. To bibi kanyo chango to mbala go those adhesions no donka. Sasa mo medo no mo ngama de choro that stretching. But basic ono what gima wacho no en osebedo gi rem continuous to sasa mo mo ngama de chokende. Rem continuous pain. Ineno. Koro and sadly ni en pokoido nyathi. Koro we could have consider even probably golo the entire uterus. Yeah? But ni pokoido nyathi to podo nyako matinja 35. Kwenye ni nyako pass fertility. Kijo nyathi be nyalo bedo gombo. Ko gibado timo Linet ni kai anywhere there be where there's a gynecologist. Winjo. To nyalo bedo referred for what we call laparoscopy. Kao camera. Ket ngini yangwa dembele. Nyalo ni most likely and endometriosis, those tissues. To endometriosis okudakine gi scan, ene mnagi laparoscopy. Koko nyalo to nyalo biro hospital ma Kenyatta, kata udhi MTRH. Gi service mag laparoscopy go. Mondo dito kene kamera no, ni angoma dhi mbele e pelvic area ne to yengo mosebedo kai yange ma oseyange dibich nikech fibroids daktari. Yes, do you see fibroid kata na cyst kata ko gole to balgi no anoya. But I don't think any gin magi kelo the primary cause kete be ni gin magi kelo to sechi mo sim na yengo no no be some relief. Ineno koro mane mo nyako odingi to go dingi there's nothing else ma dimbele kai. Sometimes it kana ni nerves. Nyalo be nerves gini we are chunga what matin you know my end spinal my took that no the nerves come from some of these things kagi supply these areas kuka be nerve be pressed at this exit nerve impingement then koro nyakatini ni radiculectum kama nerve no bedo impinged release inego gi yes ingado gi so that they don't continue supplying the pain yeah koro these are can be the level like oneno gynecologist a county to the ore a specialist makan then or it was pain specialist kadebeni a picture there's nothing else but the key thing in kiko end level with that pain you can imagine that sadness mani eduonde no you give us a chance kilo se mie paro mangen yes so shachulogi ko there kata Kenyatta kata MTRH based from where she is about timne gino kilo shabo chulone kamano ante record simu hello awite kata awite kamano. Ndi kushibane opinion about that pain. Yes. Kudu pain remo mora esa moko winjore. Nyakede team mine data montini picture. The most common cause mar remo mar ka ngana rumunga madichuo. Infection or oil cancer but cancer of the cervix present itself most of the time giremo maka kulunga madichuo to remo be wuokena. That's the most common cancer of the present. Koro de mondo timne pap smear timne scan mondo ngena ngwa dhi mbele to pap smear to ngama joma miyo te any woman most koro mo ngama dichuo onego timo pap smear every 3 years kind HIV to timo every year kaonge HIV every 3 years yedhi itimekata health center itimekata mana sub county itimekata mana county
Ko mano is something makigiri the time you got the mucha kuguzi ngiru ngama dichono into stage makoro sekado can be problematic so they take away message if you see black or remo sa ngiru ngama dicho to the mono cancer of the cervix will be ruled out. Ante record Jack line. Jack, hello, penje laktar. Hello, penje laktar. Machigni Jack. Okay, ano ka kumbe kijana ni? Anano ka kumbe daktari. Nda winjo ka pingo gik malongo matimore e dend dhano. Erokamano. Koro apenjo kaka itaneno mar ng'at chuoni. Adwa ni daktari kama pikita nene malongo kendo nene konyiso pipe moko mikaka odinore kaka ichal nasi. Adwa ni daktari lero ni to ka ng'ato madichuo timo masturbation. Ere kuma dinore kata ere kuma iwacho ni koro kaendi mabiro bedo gi shida kotim masturbation kod ka ng'at madichuo riwore gi ng'at mamiyo gik moko ariyogo. Tofauti bedo kanye nikech aneno gi wang' jowi kendo kata kopimo kene ka samoro chungo mopim malong'o mosiem ma kata ng'ato magine to neno. Mondo mi joka nyanamo ng'e ni kata ka ng'ato to masturbation to kae gi ka ema tabu dhi betie. To kibedo gi ng'at mamiyo to ka gi ka ema ok bi bedo gi tabu. Mano e gima chunya gombo ng'eyo nikech aseluwo chenro kendo aneno ka udhi maber mana kamano penjna laktar. Erokamano ahinya. Erokamano, mano that's a very good question kabisa. To question ada duoke kachung. Yes, koro mokwongo en ni kineno pichani ma duonga madichuo to neno malo kai ma muscle winjo to piny kai ma en luo ni ilakas el sponge like a blood vessel. Kuro mo ngama dichuo mondo chung loso hera nyaka ngama dichuo chung, right? You have to come from this to this. To gima chungo den ngama dichuo en muscle ni first of all. Secondly en ni remo pongo kai. Mazo ni ngama dichuo kel chuma ok en chogo. En remo mabiro ka to kore mopongo kai ni so then it pushes it straight. Emomiyo sasa mang'at madichuo ni kitabu mar chung timi yath miluongo ni Viagra. To yath ni gimotimo en ni remo donjo kae to tika maremo be nyaka wuogo efferent. Ko Viagra timo ni odhi to loro gate mar exit. Ko remo no bedo trapped e iye ka then you rise. To tijo mo ba ni gin ka gichung matin to chak lal kinde. Wiyo ni remo ko donjo e tissue ni to it exists before na ni kochung. Ko sasa mitimo that masturbation. Joma kia masturbation en ni joma ng'at madichuo tero self pleasure. Imulo rikendi mondo ichopi winyi betni kiwin kanga madichuo. Iwinjo. So when you keep on doing that and need that kit so many times because it become addictive. Then this whole setup that science mad remove kai then exit and all that. Over time that circle be messed up. Because all these controls, so if you mess up that brain control, then you go, because your brain is just near can pleasure myself. That's one. Two, anything you are moving, self-pleasuring, maybe tightening of your hands, with dry hand and all that, it cause injuries in this area. But onge anything here, my block. There's nothing like a blockage. The only issue kama blood pongo kama omi that erection ema bedo affected. Both the chemical mess up the cycle or in the brain. Kamano. Adonge dakika ariyo daktari penjo tuturi to adonge dakika ariyo kende. Okang'eyo kaka wanyalo timo to kata kamano mulna karwa mar jogo mariembo ndiga kata piko kuom ndalo mang'eny mokalo nikech wacho ni mabende nyalo kelo chando kinyalo mule mana matin penjo to turi angeno ni bro dwoko gi katibo do tholo ma inyalo dwoko ya kaka nang'isre jo apiko
japiko go bet kata ngamo bet ndiga kwana apiko berberie ndiga ngore manya choncha ngini ngore cha ni bet seta ni tie kai bet kai ma manya saido kilo ma gibo chi bet to we koma bifya ne bet ya kai hideno to ko ene ma sasa mi ndiga ngeni onga shock absorber ko ne ndiga do crash tissues go crash kama remo pongo mondo ichungcha gi vessel strictures kuro most people think manga yakati manga zini weti yembo ngware kati weti yembo pikipiki ni kuro akajo boko ngato ido bump mu chikite ki baru boja ko pin mu bedi go pin mu chikite kiteka ko ibi yembo gi ngwana kini de ndini ikelo hinyiro ki chikire bump chikire kitego to ndiki to maintenance ikelo shock because catheter replace on time. No, that's the magic I can tell them. But ngana get this problem kaja ngole kaja ndiga. To kwa hospital tibo ngise kama shida don tiere. Tukaenda surgery mondo that blockage will be released. Can ibo time. Come on. Rema biro kuom joma mine nyaka kuom joma choto thothne ochako gi obwongo kaito bende daktari opimo nontiere gik mang'eny manyalo kele opimo nwa gigo manyalo kele kod kaka inyalo gengi kod owacho nwa bende ni nitiere yore mag thieth. Daktari kapo ni ng'ato dwa luwi oko ka opogore kod studio ka inyalo yudi kanye moro inyalo nyiso anyisa mondo mi penjo mang'eny gi wayud kaka inyalo duoki. Gima da wire ni sojo piny ni weche mag loso hera kata sexuality kwa kiti akwede or stigma. Kikimanyi Dr. Miskela ndia biru manya Nairobi kai. Via account hospital ni mora tine daktari. Kwa kile daktari maduong kata molonye wechegi. Wayuda reno gynecologist. To gibro konyi. To kotamogi gibo refer. The main thing anyway do diagnosis no. Ni chandruok akanye. Yes. So silence no the show kawuono ke mar miyo ji thieth. En mar raising awareness mondo ji odhi hospital. Come on. Kaito mondo mi jo wechegi bende openly nyiso mama ni nyiso mother in law nyiso sibe ugo mbaka ni kicho kan gibo ma ni you are the problem. It's just nature having a problem. Come on. Ero kamana ahinya. Kodi wachni wadhi hospital mora mar sirikal oganda bro yudo konyruok. Come on. Mano Dr. Miskela waluonge gani rafiki ya wamama ero kamano makende daktari kende chiwo puonj maler mang'ama nigi te mondo timre nade mondo mi owinji. Ne daktari marwa udoko ne ero kamano makende ne director na Alex ero kamano mathoth kachiel kod producer na Pape Chokoth Nyameja ne jogo mochung ne taya kachiel kod ler kamotingo Lea gini e studio ka ero kamano makende ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka to weche gi nyaka wuoe weche gi nyaka many konyruok nikech ka ok wuoe to onge kumidhi yude konyruok nyaka kendo dichieng machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar aniluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu oriti masani. Kambi mang'ur mokalo ema nyalo mi puonj maberie moloyo Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi